Odia machielo nyakurom gajwang machiegni chani mada tarika par dwe mar apar ariyo deka kanyo higa mag 2023 kwa ikoni mathoth kabine mago mag siasa tend piny Kenya pod ramo ni piny Kenya pod chomo kama kare ahinya tisia bende koro gana jo Kenya yuago pek mar ngima omiyo George Bati diketero piny Kenya ratil kanyo gi wende meshako dede mar ODM makachiel gi Kennedy Ondiek mar UDA to mana bang' weche manyien mokwongo wang'iyo mago mwamiyo pek. Mimi nilisema pale Kasarani vile tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Jatend piny Kenya William Ruto gi jalup ne omedo puoyo sirikal ni dongo ochumi kaka winjore kata doko ne joket sirikal tesre to kwedo weche makamago. Kaka wan jo Kenya, government marwa mondo address kech mantiere Kenya sani, kech makaji maliyo malichni, mondo address ne jo Kenya kaka ji nyalo yudo fuong'ruok. Jodolo ma Kisumu medo seo sirikal kuom keto nyao korka fuong'o ngima ne oganda jo Kenya. Chakre kawuono mana koponi en favorable eka inyalo release yedhi mondo dhi e nam nikech diber ka yiedho leo moko dhi nam maloyo ka gidhi e nam to giromo gi masiche ma inyalo kel kod kodh El Nino. Jolupo manam lolwe koro bedo motang' bang' nonro manyiso ne koth mapek igeno e gwenge ma oluoro nam lolwe kod imbo mar piny Kenya. Wantiegi Wilson Ochuka maloko na weche gi nyakurom gajwang bethuolo mar miyo wapachi lai maroti machuo kari adek auchano no kabinde wantiere Facebook kacha gi YouTube duto warwake pachi wantiere kanyo live bende nyalo chwalo pachi nyakurom gajwang ahinya kotendre gi weche gi mwai koni odhiambo makawuono. Nyinga Lydia Okeyo. Martin ji 87,000 osedong' ma onge kuonde jot kaluwore gi oula kakwano ichich ni nyalo medo hidho malo e juma mabiro. Man kaluwore gi report mogol gi riwruok Kenya Red Cross ma bende oyango ni lo eka ma ok tin ni 18,000 bende osekethore nikech oula makamago. E kinde ma imedo keti okenge mag geng'o midhiero mar koth mapek ma sirikal nyolando ne nyalo medo chwe jumani. Jolupo bende pod ntiere kod pek kod luoro kaluwore gi bedo ni koth mapek igeno ni aluora manam lolo pod biro chwe. Jafuo maro Ali Abich ntiere kod lerno koe kaunti ma Homa Bay. Piny owacho ka okalo migawo mochune koro chal mar lwasi ne osegolo milome na jopiny mondo obed akicha kaluwore gi koth mabiro gi yembe mager madhi chako chwe kawuono nyaka tarik 15 dweni. Odiochieng' manyoro jawachelo sirikal Isaac Mwaura yotene ne oyango gwenge mogomba gi nam lolwe, imbo mar piny Kenya kod milambo mar hoho mar okak kaka kuonde ma koth mapek biro dhi nyime gi chwe chakre kawuono nyaka tarik 15 dweni. Jopiny gwenge go jiwo mondo obed akicha kendo gichik itgi ne koro malwasi ma ichiwonegi kod migepe mag sirikal mar thiro masiche ma inyalo kel gi koth mapek no. E kinde ma koth mapek chwe gi yembe mager, masiche mag nam thoro juko jolupo matiyo kod nam lolwe e kinde ma gidhi nyime kod chendo mag lupo. E kaunti ma Homa Bay ten dho wedhe kaunti ni yango ikruok ma gin go e geng'o masiche minyalo kel gi koth mabiro dhi nyime kod chwe alwora mar nam lolwe. To bende anyiso jokombe duto ne chakre kawuono mana koponi en favorable eka inyalo release yedhi mondo dhi e nam nikech diber ka yiedho leo moko dhi nam maloyo ka gidhi e nam to giromo gi masiche ma inyalo kel kod kodh El Nino kaachiel kod yembe kod ahiti mabiro kudho kaka jo meteorological department osewacho. Jok ma bae good bad luck nyalo yudore ni e nam nyaka ne odhi kod yedhi moko ng'ohore, odhi kod life jacket kendo odhi kod mafuta manyalo romo kelo gi oko elo e kinde ma masira mag yembe nyalo bedo ni ochopo. Bende dho wedhe kuonde gi wagombo ni mondo yedhi oywa mabor kabisa gi kuonde mag gowo. Giyango ni gitiyo machiegni kod migepe mag sirikal monyuoro nyaka obila mag Kenya Coast Guard mabiro neno ni jolupo matiyo gi nam lolwe oluwore gi chike ma osemigi e kinde ma koth mapek biro dhi nyime gi chwe. Natemo siemo jokombe ni mondo gihakikisha ni jogo duto mawuok e dho wedhe wuok ka orwako life jacket no, to kendo ei nam kuno wabiro keto arita mager ahinya. Wasewuoyo gi migawo mar Kenya Coast Guard Services mondo ne ni jogo ma o comply o kaune gi atua nikech it's all about konyo ngimagi
nikech wan gi ng'eyo ne pek ma yembego nyalo kelo nyalo miyowa thoge kaachiel kod masiche. Magi timore ka sirikand kaunti ma Homa Bay yango ne senta mane oketi mar chiwo milome ma otenore gi chal mar kor lwasi e kaunti ni medo dhi nyime kod chiwo milome ne jolupo e wi chal mar kor lwasi mar geng'o masiche minyalo kel gi koth mapek kod yembe mager ma joko gi e nam lolwe. One thing that we know that they are affected by currents, and weather plays a very big role in their activity. So we are able to give them information, especially on the wind speed. From our platform, we can be able to see for the day the wind speed would range from this end to the other. So we are able to advise them. Like today, the wind speed is quite high, and there's a high likelihood that there can be incidents in the lake. So they take the proper measures that are required so that their safety is put in place. We also give access to those fishermen and those using the lake for transport, an access and an avenue for reporting to us should there be emergencies in the lake so that rescue services can be coordinated in good time. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto e okang' machielo kendo koni otemo ne piny Kenya korka gero uchumi mapacho kaka robo ni sunde ni sirikal obayo yo. Ruto gi jalupne manelo segwenge ma Kimende wachoni kata wuodhe mage mag dhi pinje ma oko gin mago makelo ber ne oganda jo Kenya. Jafom maraju ito mundi ntiere kod ler mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jalupne Rigathi Gachagua mane ochopo e kuonde lamo ma opogore odiochieng' ma kawuono ne otiyo kod kinde no mar dok ne tich magitiyo e reso uchumi mar Kenya. Sisi hakuna uchumi tumeharibu. Mimi nilisema pale Kasarani vile tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Mahali hii nchi ilikuwa, if we didn't have you as a Joseph of this country, we truly would not have the fortitude to bear that pain of discipline, even financial and fiscal discipline in our economy. Tunataka kuongeza ile pesa tunapata kwa ile remittance ama pesa inatoka nje kwa Wakenya wanaofanya kazi nje. Kutoka shilingi bilioni 4, mimi nataka tufike bilioni 10 kila mwaka. Ruto kwedo mokalo weche ma okoni ogai marazimio la umoja lando ni jotich mathoth itero oko mar piny Kenya. Nilikuwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema. Bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Ka gavana ma Kiambu tokoni Ruto tiyo kendo kuom higni 2 nitie gik mathoth ma inyalo kwane nying Ruto. There's a lot of good work that is being done. There is a lot of effort, Your Excellency. Pale soko zinajengwa hapa. Affordable housing, Your Excellency, tunajenga. Walakini, wakati watu wanaongea na kuvurutana na siasa mingi, wananchi hawasikii na hawaoni maendeleo, Your Excellency. Ruto medogo debe, mar singo mage ne jo Kenya hinya to ne jodak ma Kimende kaunti ma Kiambu. Hii wiki ambayo tunaenda wiki ijayo, pia tunatangaza kandarasi ya kwanza sasa kujenga ile special economic zone ambaye tuligazette. Ile shamba ilikuwa ya Del Monte pale. Tumekata eka 500. Tunataka kujenga special economic zone. Tayari nimeweka shilingi milioni 500. Tunatangaza kandarasi next week. Kwa sababu hapo tunataka kuzalisha nafasi ya ajira kama 10,000 ama 15,000. Katabeni Ruto tokoni gigo kange chiro chumi mar piny Kenya. Jatend migao mar omenda Juguna Ndung'u e kinde gwelo pach jopiny ewi chenro mar loso budget to ne okoni jo Kenya mondo tuwe okanda matek ne pek mar ngima e kinde mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakura mgajwang jatend migao ma tudruok pinje Afrika ma ugwe kod dongruok gwenge Mongoro Penina Malonza noyudore kama tek e kinde manoyore nyasi marik mar jafwambo mang'ula mong'ere kaka Musungu Chumbe manowito ngimane bang' bedo kod tuo mar kansa mar pien.
pien mar del kuom kinde bura. Nyasi no bagi gwenge ma Chuluni, Kitui East County ma Kitui. Oganda manoyore nyasi no go koko ne jatend migao no ka gidwaro mondo mi mae turfong kata microphone e kinde mano temo dok ne jatend piny Kenya William Ruto e wi chal mar ochumi ma pacho ka konyiso ni oganda mondo mi obed kod horuok e kinde mag temo duto mag nyalo mar bero nengo ngima mapacho kae. Gavana machon ma county ma Kitui Charity Ngilu wacho ni chal mar ngima omiyo moko kuom jo Kenya wuotho maonge wuor. Kadhot jonyuol bende ok ong'eyo kaka nyithindgi biro dok skul e kinde mibiro yawo skunde ma pacho ka dwe mar achiel. When you sit in that cabinet, you are a woman. Tell President Ruto, watu wameumea mpaka wanaenda bila viatu. Sana. Na umwambie ya kwamba hata wazazi wale wako hapa hawajui kama watoto wataenda shule. We want to tell you it's one thing when we are ready and people are ready to pay taxes. But now it's a bit too much for the people of Kenya. Hiyo si jambo la kutumwa, anaelewa kabisa. Na ndipo maana unaona rais kila wakati anang'ang'ana, ameenda Ulaya, ameomba pesa, tumeweza kupewa. Manake alipata pale mfuko haina kitu. Lakini anaangalia gharama, ngojea ama siwache niongee. Kwa Kitui hateri county ma Kisumu nyakoromoga juang kama jodolo mawuok alwora ma Kisumu medo se otend Kenya kwanza kuom keto nyawe duoko piny pek mar ngima ne oganda jo Kenya kata obedo ni mano mane na achiel kuom singo mane jatend piny Kenya William Ruto chiwo ndalo mano manyo mbulu. Jodolo go wacho ni thoth jo Kenya ok nyal kata keto kuone wi mesa ne mar ngima oidho kendo osuru to medo mana dhi malo. Kotene kod Bishop Daniel Owiso mar Peacemakers Gospel Ministry kata Assembly mayudre Obunga kidwaro ni jatend piny Kenya owinj jip mawuok kuom kanisa eneo ne otiyo makare ene oganda jo Kenya. Wadwa ni Kenyans kaka wan jo Kenya government marwa mondo address kech mantiere Kenya sani, kech makaji maliyo malichni mondo address ne jo Kenya kaka ji nyalo yudo fuong'ruok. Tikech gik moko tek te, ngima ma ji odake ni ngima tek ne dhana kendo ji chiemo mana dichiel sani, ji ok chiem seche te, ji chiemo mana dichiel, kawuono ji chiemo mana gotieno, ng'ato ok nyal madho chae okinyi kata saa 7 ok onya chiemo nikech ang'o, ngima matek. Wakwayo ni kendo government mantiere tich sani mondo address pi manego ji ni, kech kawuono pi ni oko nego ji to kaka jogo chiemo onge. Koro wadwa ni sirikal gi those who are willing, joma nyalo bendo kaw patik mondo kony president ka en gi gimoro amora, mondo gikony president kata gikony sirikal mondo mi wachopne jowadwa manyoche pi ogoyo piny. Tere county Masia nyakoromoga juang kama jalup governor ma county Masia William Oduol okone duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mondo miyo kasre mapiyo timo nonro mar mibadhi mar pesa mar milion 400. Oduol okone ji moko mar mapar kod achiel lal kod omenda mar county no Masia. Jafo mar Wota Nyambaga tere kod mathoth. I, CPA Dr. William Oduol. Bang' ne tonye nyimte net kidoro thiche oko kitude kod mibadhi mopoto. Jalup Gavana Masia William Oduol koro wuok tung' mosuo kod duol makedo kod mibadhi kod rango bidhruok EACC mondo tim nonro kadiemo wang'. Mibadhi Moduol wacho maromo shillings milion 400 lalgo kod ongoke mag county Masia. Anti-Corruption Authority EACC nyowacho ni mibadhi ogedo Siaya ma milion 400 nyocho lal, magiwacho ni rowere kod nyidendni 12 kotelnigi kod kijana miluongo ni Hezbon Opiyo kod jomoko 11. Tatemo mana ni mondo apar ni EACC ni wiwa pok owil. Nitie evidence mana present mar officials ma senior moloyo Hezbon Opiyo. Oduol wacho ni EACC kod DCI maduto ne kod ting' mar nyenyo adiera e koro winjore opedhe nyinge ji 11 ma mibadhi otwode tend county Masia. But I must also warn EACC that we are watching them, because we know, and I submitted
incontrovertible evidence to EACC, to DCI. There are names of senior officials that were implicated with evidence. What they highlighted yesterday was one Hezbon Opio. I am waiting for the list, the names of the other 11 officials. They had better be senior people in finance. Tichabich mokalo report mar EACC ne olero ni nitiere mibadhi moro mar milion 400 e kama moko kuom jok machind mibadhi nomieno oting'o koda ka Hezron Opio mane yudo chudo mar omenda mabuglang maromo milion 18 1980 830 ka chudo no pok oyangore ne marang'o. Odulo koni ogotho thurio mag mibadhi kalor ne duond bura mar ODM Kotend County ne otemo gwethe oko e apisi kendo gisani to chung' gi chien mak mana ni ongecho wenge ne mar neno ni pesa mar jopiny tok ne chwe lwedo kod ongoke mag mibadhi. ODM impeached me at the County Assembly of Siaya. ODM took me to the Senate to basically write my political obituary. And I was saved by the rest of the other government. What would you do if you were in my position? Oduol olosi kinde mamoko kuom jo od bura ma Siaya bende dwaro ni mondo EACC mondo wuog oko mar timo nonro mar maka chije madongo e weche mag mibadhi mok mana jolwedo kende. Gima EACC nyotimo nyoro ber nikech EACC nyoro oyalo kama ji kwele owach ni Siaya okwele marach milion 400 adwa. Other than EACC arresting the small fish, they should go forward and arrest even if the governor was the one sending the small fish to bring the money. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ng'ata chielo wito ngimane kamalo ji 20 dhi mbele gi thieth kaluwore gi masira mar apaya manotimore gwenge ma Salga e apaya maduong' ma Nakuru kadhi Nairobi bang' lori moro notuomo matatu mokari e alwora ma Miga. Masira no notimore otieno ma piny orugodo kawuono kama biro bang' masira machielo bende notimore manondao machuo kawo ya Salga e gwenge ma Sobea. Uganda jo Kenya koro okwa mondo mi obed motang' e kinde ma gitiyo gi apeyni ma pachoka anyate kinde nyasi mag sikukuu ma Christmas higa manyien kaka yodoko piny kwan masiche mag apeyni e Turkaya. Kuna lori ilitokea ikagonga Nissan nyuma, ikakuja ikagonga lori ingine ikaanguka, alafu watu wakaumia kwa Nissan, tukawasaidia kuwatoa. Vile tu niligonga hapo hiyo ukuta nikasikia nimegonga Nissan. Kutoka hapo sikuelewa nini ilifanyika. Mimi ndio nilikuwa na hiyo trailer ilianguka. Nilikuwa natoka pande ya Kitale nikienda Nairobi. Katika hii area tuseme upande huu wa Sachangwan at least imereduce kidogo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii mawe ambayo iliwekwa katikati. Kuna ajali ambayo ilifanyika hapa chini ambayo ilikuwa kubwa sana, ambayo ilisababisha mpaka ili wakaeka mawe katikati. Tangu hiyo kukawa hii barabara iwekwe imezuia ajali mingi. Hii tuliwekewa hii mawe hapa ya Sarga Changwan imesaidia sana, kwa sababu saa zingine ulikuwa unapata gari imetupa break ama iko na hitilafu kidogo, inapata gaza kupanda inakuja kama imezigonga. Jagoro mongere migao marita kwe Dr. Raymond Omolo koni kruok na nyasi mar Jamhuri Day sani osechopo amedi kendo jotend pinje adek e kind welo mamoko oyango biro margi. Omolo bende koni arita kwe osekete yo makare ka igeno ni jo Kenya 30,000 biro chopo alap Mauru Gardens e kaunti ma Nairobi chieng' nyasi ma kamano. Magitimore bang' timo limbe Uhuru Gardens kendo romo kod komiti machano nyasi no monywando nyaka komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei. We have made adequate security arrangements, and starting today until after the celebrations on the 12th, these grounds will be covered by our brothers from KDF as well as the National Police Service for purposes of ensuring that we have a successful event. Of course, the security deployment is in place for the rest of the city as well as the country. So we are expecting 30,000 seated Kenyans across the garden. As to the question of the heads of state who will be gracing the occasion, we'll be able to advise you on that, but we expect at least 3 of them. So
So we'll give the details just before we get to Tuesday. Kuramong ajuang dakika par koda boro bang sa chela midhiambo chenro eratila nyisi kacha nwanyalo gol kodi mbaka nyiso apachi kapoko kao yueyo mokwongo. Stephen Otiwa mwalimu bora wachoni entiere Kaksingri Village Sindo Suba alongside better half ne mano Caroline Steve Otiwa wachoni ganyo ginyare bende Faiza Blessings Otiwa gi wuode Trevor Otiwa gimora ahinya gi weche mag ratilo wacho ni ratil molmos kochomo Sindo. Pastor Collins Odindo wacho kanyo ni ratil chopo ni makare kaka pile ntiere bondo dala kende wacho ni Akoko School County Masia entiere winjo ka jo Kenya Kwanza wacho ni uchumi odongo e kona mane kaja piny to kata chiemo onge monyakete mesa be pod onge. Barak Ndama wuod Kademo wacho tangarach gi sirikane ene singo manade sirikal dwaro mondo omi ochak tich. Sirikal ni chalo kagima ne ok ntiere kod chenro maber, pesa mowuotho komanyo gi kare ntiere kanye. Kendo penyo ni majatend migao mar omenda to wacho ni pesa onge ni an watho ng'er Kadem owinjo maber. Eno bende kanyo ote moya Iratiene Elizabeth wacho ni en tuned in kaka pile. Eno bende kanyo Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni weche gi chopo ne yo makare omora ahinya gi chenro ne mar ratil. Faith wacho kanyo Ruto temo gi dhoge koso nikech wan to pek ema waneno. Wacho kaka otemo to ganda to ok ne kaka otemo. Haya Sheila Tieno kantie Nairobi wacho ni weche gi chopo ne yo makare gi kanyo gi Rashid Ogola gi Masno Gola ma okayo gen jonyuol ne kendo wacho ni giduto ikete mane Ramogi TV. Nyambo Kenneth mar Palamasogo wacho kanyo ne gin kanyo gi mama gi kendo weche gidonjo ne gi maber ka gin gi Chief John Omamo, Julie Omamo kachel gi Prince Maka Felix Sabua au giduto gin tire kodwa. Zadok wuod gi Utoi wacho kanyo no wuoro kaka iwuondo wa wan jo Kenya gi singo mapile ka pile kata kamano uchumi to podo bembo ganda jo Kenya. Sara Singa mar Neno West Kanyamkago wacho ni wuon gi Singa Odongo wacho kanyo ne gin tire kodgi kata kamano Oula podoro mopiny. Francis Obwanda mano councillor wacho ni weche gichopo ne maber Bujumbura Burundi kaeto wacho ni entiere 23rd East Africa Jua Kali Nguvu Kazi Exhibition. Okay, Jalamo Japolo ja kanisa wacho kanyo ni embe entiere kodwa gin kanyo gi Africa Romu Salaba Church magojo leo mar kanisa no duto jomta uda wasi bende wacho ni boda kono weche gichopo yo makare. Silpa Doani ni kacha kantie Eldoret wacho ni weche gi Moria ahinya. Flozi Anet kantie Sia Town kachel gi Von Valerie kantiere Migori County. Bon Benson Marcia Ucheng Peter nyakwaro mina ni kacha imbende wacho ni onge gima jogi nyisowa aneno gi gik magisetimo onge gi wuotha wacho ni maendeleo onge weche mabiro gin mana singo michiwo pile ka pile. Wacho ni kuweka na kutenga ema ginyiso ganda jo Kenya. Koromoga jong ma gin pach joneno kaka wacho pile wasumo pach mondo winje wach kaka un bende uparo kotende kod weche gi wayo matin ma enratel kikidhi mabor. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress. Ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better.
Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Royal Mabati Factory, kambi achiel kende maloso mabati manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado bende yudore duto. Yud offers mag Christmas sani ka gauge 30 mar box profile dhi gi siling 400 kende, Roman tile profile gi siling 534, stone coated tiles gi siling 600 kod nengo molwar mar steel trusses. Yudwa Kisumu Accra Street momanyore gi apaya ma Paul Mboya Manjit Building kata gochnwa e 07222 638 Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Donge wiyoni nen maralum. Moken rangi maralum. Karanyalo beto ni walali yao. Mike, kama wantie ni onge tado ma wiye ralum yao. Mos gilalga nikech wi odni tindo lokre. Mike, udini ber manade ni wan. Ero kamano, podena na witado mar Cover Max machoncha. Nyewa bati mar Cover Max, okem na witado. Rangi madak lalo bura ka okolokre kendo en kod warranty. Kisekri mar gedo, abiro teri kum dila mar MRM. Kaise chokoro mabati mar Cover Max, to weche mag gedo iloro chuth. Cover Max en quality product maok mabati rolling mills. Machiegni kendo nyakorom gajuang e cheno ni maratilo wadhi mbele gi mi weche manyien. Onge mar teko mar mbui kata network motegno mar tudruok emoyangi ni osethiro lwenj kedo kod jomahundu kod kuo mar jamni e kaunti ma Baringo kod gwenge mamoko manyandwat mar Hoho mar Okak. Magi oyange kinde ma piny owacho medo keto kenge mag tieko rochruok arita e pacho kae kuting'o nyaka tim mar siayo Uganda kokale mbui. Jafwambo George Batin tire kod ler mathoth. E chenro mar yawo lai mar tudruok lony manyasani mong'ere kaka Wi-Fi e kar chung' od bura ma Mogosho e kaunti ma Baringo, jagoro mongirore migawo mar tudruok kod lony manyasani John Tanuyo yango ni onge mar lai mar tudruok midendo ni network osethiro kenge mag apisa mag arita kedo kod maundu nyandwat mar Hoho mar Okak. Coverage is key for economic development, is critical for our security, and even useful for our education and even the e-commerce and the digital space that we are really caring to progress our country towards. So we've agreed to work together, both the public and the private sector, to see how we can address this network issue. Tanuyo konege secha kotwak gi kembe mag ong'we yamo e pacho kae neno ni weche mag tudruok ojiw wach ma jaod bura ma Mogosho Ruben Kiborek okoni biro jiwo arita Tiati, Baringo South kod Baringo North. We are also going to engage our mobile network operators to see what other quick wins they can put in place so that we can have the region well covered, at least for communication, so that in case of security issues or any basic communication issues, this should not be an hindrance. We hope that in the next 2 or 1 year we'll be able to get network coverage in Baringo, and it will help in a very big way in terms of tackling insecurity
security, because it will be easy to even track criminals using phones. Magitimore kinde ma County Commissioner Malamu Louis Rono oyango nying joma echechni osebedo kasi ya Uganda kokalo yore mag mbui e gwenge mag Lamu bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo chik mondo kaw ndamo ne ajijego. Nimeagiza maafisa wetu wa usalama wawindane na wachochezi. Tunatafutana na kuwindana na wale watu ambao wanachochea uhasama wa kikabila, uhasama wa kidini katika mitandao na vyombo vya habari. Achije maitudo kod sia Uganda kokalo mbui e gwenge Malamu kendo dwaro mondo ndik dhogi ka okwach kichotingo Steven Nyaga, Duncan Kariuki kod Philip Kanyungu. Kuna sheria kufuatana na mambo ya kutumia hiyo social media vibaya. Na ninawapea honyo mtu yote mwenye anatumia, hata kama uko ngambo, utakuwa repatriated Kenya, upelekwe kotini, baada ya kufanyia uchunguzi, then utakuwa utajibu kulingana na sheria. Mama koma bendi tudo kod sia Uganda gwenge Malamu gin kanyakla kod jakom jodongo Uganda Bajum Omar Sharif, wuonriwruok mar Lamu Foundation Abubakar Ahmed, Faisal Mohamed Miji kod jakom riwruok mong'ere kaka Shungwaya Welfare Association Mohamed Mbwana. Achijego igeno ni biro dadhogi ka obila mag okwach kich tich ang'wen mabiro ni e kinde machije mamoko bende imedo lundachgi. George Bati, Ramogi TV. Next on Shambala Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli water. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. And what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. The bishops are ganging up against you. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Royal Mabati Factory, kambi achiel kende maloso mabati manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado bende yudore duto. Yud offers mag Christmas sani ka gauge 30 mar box profile dhi gi siling 400 kende, Roman tile profile gi siling 534, stone coated tiles gi siling 600 kod nengo moluar mar steel trusses. Yudwa Kisumu Accra Street momanyore gi apaya ma Paul Mboya Manjit Building kata gochnwa e 0722 638 838. Epau tuke tim mar Chuka University Scorpions mawuok e county ma Tharaka Nithi kaachiel gi tim nyiri mar Siomonyo Secondary School mawuok e county ma Kitui e joloch tuke mag chapa dimba gwenge ma ugwe mar piny Kenya. Tim mar Scorpions nobedo joloch bang' loyo tim mar The Predators mawuok e county ma Embu gonde 4-2 e opich achoma bang' tugo norumo amodhi gol 1-1 dakika mar 90. E finals mar nyiri tim mar Siomonyo noloyo tim mar Chuka University Starlets gol 1-0. Golno manolo gi jatugo Carol Wakesh dakika mar 36. Joloch biro riwore gi joloch e gwenge ma osetugi finals kapok tuke mag finals bagi higa manyien. Tuke mag Safaricom chapa dimba koro biro dhi e counties makadho Wadnam Chumbi. Mimi ni furaha
Mostly hata si maneno na pesa, lakini development yao ambapo walikuja na wamefika penye wako. Mimi nawasihi kwamba Safaricom wanaweza fanya kitu endelee, manake ni vijana wazuri kama venye wanaona. Mazoezi ikizidi, the next maybe let's say 4 years watakuwa sawa. Kukaa kwa uwanja kunazuia mambo mengi sana kwa the young, for the youth. Yeah, so Safaricom tunafurahia na ile kitu wanatutolea pia itasaidia watoto wengine wanatoka from the poor background ama tuseme humble background. Yeah, itawasaidia. Jatugo machon mag Harambee Stars Paul Mungai Kiongera Wilson Obungo Buru kachiel gi David Kingatwa na gin wako kuom kocha 28 mano yudo boke mag CAF C bang' tieko tiegruok no mar jumbe abich notelie gi jopuonj mag CAF gi FKF Twahir Muhidin gi Zedekea Otieno Love Mambaraki Sports Club County Mombasa. Kano bang' tieko tiegruok no, kocha Muhidin nopuoyo riwruok matayo tuke adhula FKF kuom puonj kocha mag adhula kolero ne timo maber team mar Junior Stars tuke mag Sekafa endanyisi ni olemo mag tiegruok nenore. Mpira wa kileo tofauti kubwa sana ipo na mpira ambao walipitia nyuma au mafunzo mapatia nyuma. Wameona kwamba mpira wa kileo sayansi inahitajika sana ifanywe na waijue, na sisi ambao ni former players tumepata hiyo opportunity. Hapo kitambo ilikuwa hizo nafasi kuzipata ni ngumu, zingine zilikuwa zinapeanwa kwa kujuana, lakini kwa saizi ziko wazi tunazipata, na tuna opportunity nzuri sana ya kuweza kusaidia nchi kuleta zile talent zingine ziweze kufika katika kiwango cha juu. Kikanye mwatieke chenro mokwongo kadro kidhi mokwongo mar chenro mar atil neno ka Fred Osuru wacho ni gachiel gi bathe osekalo nyaka Ruto gi jalo tene cha muma por gi yoga gulu mane giyudo kane nono kara pesa magichoko gi to dhi kure mano pach Fred Osuru. Junior Ondira kawuok kudho wacho Ramogi TV ler mokala neno bende ote kanyo mara mamake Melanie wacho ni entiere Migori County gwenge makakra okete mana kaira Ramogi TV. Junior Ondira kawuok kudho neni kacha kendo kano bende kanyo ote manomo ochwal kai gi Josephat Woligala Uchieng wacho ni entiere kanyo gi Bishop John Oburo, Bishop John Agunda, Assistant Bishop Fredrick Okoth gi Bishop Daudi Maendo. Wajiwo matin kata kamanya kora magajuang kara chendo mara tilo duogo to aweyo kanyo thuolo ne George Bati mabiro gi wende mondo go mpaka etwak maratil. Wasebedo kanyo gi jaloko marwa Wilson Ochuka oriti masane. Nyinga Lydia Okeyo. Unaimwegemea na wezangu kapu. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Msaada wetu na kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *337#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu abariki sana. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier sarab jit singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wan koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ikrine wuoth makende
mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Bilia Fair, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana e tiedero. Kawa panjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 10 odhiambo, mana Ramogi TV. E gweng' ma owete ariyo yudore ka gin gi ywaruok mapek e kindgi. Discipline ni onge godo gweng' ka. Odiendelea ya nyadongi. Mwandu mane wuon gi oweyo ketho winjruok mane nitiere e kindgi. Mwandu ka nosepog ing'e maber ni ot en mara, puodho noweni dongi. Achiel manyo puonj kuom osiepene mogeno. Rothetena mabende naparo kata ni mondo akaw ne action. Kamoro kwayo kony kuom teko mopondo mag mudho. Ing'e gima juoga timo. Ija juoga kia. Owete nyagore gi weche mag dalagi kod kido mag anyuola. Ora gi Nyasaye, ora mana kutoka kubunguni. Ne osienya ewi Nam Cinema. Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV. Twak marwa maratil chakore sani odhiambo mar chieng' Jumapil dwe ndalo 10 dwe mar 12 2023. Nyako Ramogi kaka pile an ka kod yaut Luo bende wago godo mbaka. Wang'iyo ni to piny ne ochopo kanye kaka wuon wantiere ratil mar duond buche mag siasa. Wadang'iyo kaka duond buche mag siasa bang' wuotho ka giwacho ni ndikruok mar jokanyo dhi nyime motelo ne yiero mag 2027 gichopo kanye kata weche chalo nade chenro chalo nade mane momiyo dhiambo ni nyako Ramogi yiena mondo mi arwak wenda man gode studio kain mina rwaki ni machiegni an ka kod Mesha Kodede ma bende wasebedo go e mbaka ka e kinde mokalo pod wan kode mondo konywan no ni to ratil mar siasa mar piny Kenya ni chalo nade ka kama chielo kan kod Ken Ondiek ma bende loso ilo kweth mar UDA kata duond bura mar UDA kendo en bro dwani mondo mi onyiso ni to ratil mar duond bura mar Kenya ka gesani oyiengore kanye mano ema wan golo dhiambo makawuono nyako Ramogi gi weche mamoko bende mosewachi kotenre kod gik manyalo miyo piny Kenya bed mano ma ja Kenya bedo gi geno ni en kaka japiny ok owe kende. Ken Ondiek machiegni ahinya e ratil. Erokamano owadwa.
Wachno ni madhi geng'o light an jachama mayudie. Okay. Emomiyo abiro kod nikech kawuono en ratil mar chama. Ratil maduondo buche. Okay. Ago erokamano ahinya ne wadwa kuom biro mondo watwagi. Ahinya ahinya an adwa wacho ni kaka chama mayudie kaluwore gi kaka ne wachako yorego eko mag riwo oganda kendo nyisogi nowinjo wabed gi thuolo machielo mar siasa. Aneno ka wan wadhi mbele. Okay. Kendo ginyalo neno ka wadhi mbele, udedegi ni neno ka wadhi mbele. Margi chato kwamo. Okay. Meshak. Aneno ka Ken Gini, Ken Ondiek. Ndalo manyokalo ni, nyogide ndhiwa. Kiriedo jo ratong all mopong. To nyonge jatend duond bura mar UDA kanyo. Yonge jagoro mongirore mar duond bura kanyo. Ne onge jalop jakom mar duond bura kanyo. Ne gin mana kendgi giluongore ne gin jo ground. Ne gin giseto ground, gigo ground. Penjo en ni to dipo ni ODM to kane ochako mare nyaka ne Raila bedi bang'e to ochako duogo nima ang'o matimore mane ma aparo ni iwinjo ka Ken wacho ni maruotho. Ken Gini ni mana garaka bidhi kamoro mabor. Araka nyalo teri machiegni, gin short races, giringo matek lakini gichung' piyo. Yes. To wan wanyalo biro kamano to wabira mos kendo wadhi adhiya. Sani koro ODM nigi higni 10 gi wiye mang'eny morie 20. Kapo ni ne ODM rach kamano kendo ODM ne ok ong'eyo kata jotelo mag kata telo mar ODM ne ok ong'eyo kaka itelo ne duond od bura kata duond buche. Dikoro gisegi kanyo. Samwa wuoye ni parliament no ODM koro e party ma otegno man gi higni mang'eny kuom kinde ma party nyalo dake. Magintie ni to ginyalo morgo nikech kata nyathi konyuole ot to ji mor te. Ji mor nyaka chieng' mo nyathino lokre jakuo. Koro ka ji paro to ma to nanyuol ang'o nyaka jonyuol wacho ang'o motimo na nyathi. To kapod onyuole to pod ikia nodhi bet ang'o. Koro in mana gi geno moro ni nyathina ni nyalo bet kata president. Kaka janyuol in ma in gi ting' mar neno ni nyathini odongo maber. To kopo ni weya ni wasenyuole koro ni nyathina ni osebedo ka higni 20 dongo nyaka mana donje weche mag obwa ginegi ka koro wacho ni kapod kokia nyuole in gi geno mamalo kendo timo gimoro amora minyalo nikech igeno ni nyathina ne nyalo bedo kata president mar piny. Mak mana ni nitie realities mwaromo godo ka koro nyathi dongo ma koro en ok nyal timo propaganda around it mondo nyathino bed president. En nyathino ema koro nyaka nyis ni gini onyalo. Koro margi ni ochakore mamuol osebedo gi mbi moromo gisekawo telo. Kato bed ni kaka gikawo telo to kwawuoye kawuono lakini gine telo. Koro bang' magi te wadwa neno kadhi mbele ka nikech bati gima wiwa ok nya wilgo ni kata mana party manyo giwuoke ka gidhi ema niluongo ni Jubilee be nochakore mana gi kala kama kendo nochakore gi mbi kendo ne ji ni e iye te movunj nyaka chama moko orwake iye kama kata ma pok ovunj moko orwake. Yes. To Jubilee no kawuono ineno kuma entie. Okay. Parties moko nitie KANU nobet nyaka baba na mama. So ODM osebet chakre 2005 nyaka kawuono. Aparo ni ma te kaka chamo nengo bedi. Koro gin be gikwang gikawe kata tama 2 mar presidency. Kaeto waduoge panel ka wawach ni akara jogi ong'e gima timo. To nona to 2027 nyalo chopo ka UDA onge. Kati keto wagi mbaka kano. Is it true? Ano ka keto wagi mbaka Ken emada uwe lo UDA ene wacho tamsario ni wabede gi tamsario ma presidency no gin pogibedo kada ka quarter term mar president. ODM osebedo all those years. Gisebedo gang'o? Nothing apart from prime minister. Ang'o makendo ma diwach ni ODM osebedo go. An gima adwa wacho ka wan ratil mar siasa kawuono en ya namba 1 kaka oganda nyaka wang'e always wa remind jowa kuma wa aye. At the same time wang'iyo ni ato ere mbele kama wanyalo songe. Gima duong' masika nuoyo en ni articles ma constitution ler kabisa 2010 wane mane wa promulgate constitution kendo wamiyore wan wawegi kaka jo Kenya mondo mi wabed gi thuolo noero mar siasa kama wane gi gik miluongo ni ratiro marwa kaka oganda. Ratiro marwa kaka oganda namba 1 maduong' ma cardinal en political rights.
ratiro gi kuma weche mag siasa. Wan kako ganda gima wan mora, kendo an mora kama wabede ka wan dhiwa ni neno ka dhano wuok oko. Adieri jo ndhiwa no wuok oko ka oko luongo gima lich gima nwa wacho ni nwa dhi ndhiwa timo registration. Giwacho ni an adwa na donje e chama mar UDA. Kendo giwuok oko ne moro tinga kipande ne kama. To kendo kose register to wuok odhi. Onge kata gimo penji jomoko chon jowagi ne wacho chon ni ne wachulo ji. King'iyo kata videos wa sani wa release ka videos sa registration. Onge ng'ama imiyo anything. Gima timore jowa all. The truth en ni chama osebedo mang'eny, higa mang'eny, to kendo chama no en mana face mar ng'at achiel. Koro wan wadwaro thuolo kaka oganda. An mai mapod wasiko wanoyo. Ni oganda wa chiew kabisa. King'iyo Siaya, oganda chiew. King'iyo Kisumu, oganda chiew. King'iyo Migori, Omabeto koro rumo. Omabeto koro lokore ODM te. Nyaka kuonde mane ng'ato paro ni ok dewa wache UDA kawuono iyudo nyaka ng'ama wuotho e chiro uso gire to rwako gudu mar UDA. Kendo rwake comfortably ng'ama chielo gombo ni to kimiya gudu iyude kure. Okara no gudu ni odwa rwako gudu batena no odwa rwako gudu mar chama mar UDA. Gima duong' en ni oganda maluo osebedo ka hamo malach mondo mi gibedi gi thuolo goeko mar kaka ginyalo chiwo pachgi e yo makare. But maduong' ahinya ma chama ma wan wakelo chama ma UDA en ni mondo jowa wang'yo odhi obed gi thuolo no mar timo yiero kaluwore gi ng'ama gidwaro. Nikech dhako kata na familia king gi madam achiel tibiro yudo samoro ok mur ni piluok. To kikelo nyieke to koro kata manyo ok mur piluok cha biro dwaro muro ni piluok. Nikech koro piem nitiere ka. Wadwaro thuolo ma mondo mi in ki ng'ama Nyasaye omiyo doho. Tiyudo thuolo no maber. Ibiro yudi ODM biro chako manyo kaka gisero members. Neno ka gigolo gai margi no dhi otimo matin. To bang' mano githo kama tiang'. Wan gima watimo en niya. Yes, UDA to bernwa. Gimomiyo UDA bernwa kaka oganda luo manyaka wawachi en ni President William Ruto ma en ogai mar UDA kane oyudo thuolo mar telo to ok omiyo oganda mar luo bathe. Omiyo oganda mar luo chuny sirikal. To nikech wawacho ga niya ok onyiso ni ka ng'at achiel ema odonjo e sirikal to ni sirikandno ber. To ka ok odonje to ni rach. Oganda luo nigi ji mang'eny kaka jowa masani ni e sirikal. Gitemo mondo giywa thuolo go mar dongruok. Aneno ka jowa gi samoro gimoro ma waloso gineno mana ni thin. Giywayo thuolo go mag dongruok. Mine wanyocho sepuonj kaka ikungo kendi kendo sani gisechako kawo loan. Iyudo ni sani nitiere chenro moko ma sirikal okelo manyiso ni UDA government ovalu piny mar luo. To kendo weche niang' manyocha wawacho chon ka sani ng'eni koro gibedo implemented. Aparo farmers ten oseyudo notification gichiegni dhi receive pesa kalure gi debts manobedo written off. Koro miya wacho niya kaka chama an ratil mar chama kawuono anyalo wacho niya the main thing mowinjo wang'i kaka oganda en niya wadwa dhi kure e yor demokrasia ma wane mane wakedo ni. Wabeduru ni kaka oganda dongruok okelwa kanyakla kabisa. Kendo waduto wawuogi kaka odedo wuogi aba wuogi wadhi wamany dongruok. En ni kuma odedo menye opogre gi kuma menye to wariwre kamoro achiel. Waparne uru kengi ni gigi ok gin ndalo mokwongo timo. George onengo not George Ken onengo omiwa understanding mondo wabed gi ng'eyo malong'o nang'o mosetimore ne jomoko chien kucho jok mane bende paro ni ne oganda piny luo otwe makoro gine mane gigonyo. Ken onengo parnwa ni to engineer kata Dr. Shemo Chuodho gini nogonyo joluo modhi kanye nikech noyienegi kendo demokrasia mulando ni ema ne gilando back in 1997 kagiwacho ni koro giyudo ne joluo new path. Nyaka kawuono ok wane kuma gino segike. Kata mana Professor Nyang'nyong'o gi notemo gi SDP kata Orengo gini notemo. To ang'o ere kama koth chako go uwe sama uwuok nugonyo joluo. Nikech okanye mok wachnwa uwacho mano joluo twe to sama uwuok nudwa gonyo joluo to ng'weu no kal kam ulal mana gi mbele kanyo kae to uchaku duoga. Kae ma problem nitie nikech onengo be ni waluou ka kumudhi yeno ube ung'eye kendo unyalo wacho ni kata emwadhiye ane asechopo. To tabu ni umbe pok uchopo. Kata chama muluongo ni wadonje ni pok dok maru. Chama muneno uluongo ni wadonje ni kata waziri nitie nyaka ministers ma pod ok joiye to gin ministers.
Koro ang nalu kodi yo na dhi e chama no nango. Kata ka kori dwani walu. Ministers to katiba mar Kenya okuwinjo bed ni bedo e lai mag weche mag siasa, gin gi weche mag dongruok. Ma kaluwore kod kaka chik no keti ni kan jatend migawo okuwinjo bed ni donjore weche mag siasa. Koro okapar ka mano tang'wa oketa ahinya ni gin bi nyaka gibed mar gin jo gima temo